yuto iluongo ni Moody's Global Ranking no downgrade wa nyaka CAA1 junk yes kamaracha ahinya. En ang'o ma CPA dhi rakore go office manyien modhi kaone VOJ na chimi gi wach nikech ang'e ni mapawi kapo kawacho gimari to CPA John Mbadi Mbadi ng'eni en osiepna mano selindo Washington akumu ne gin joka bete pesa gite to osiepgi no nitiere kendo Wuda Sembo moro iluongo ni Onyango Magomba ne gin ji ang'wen to kane wadhi ko Washington Mbadi nogonwa mbaka ahinya gik mane gitimo ka gin university mano wacho ni en notimo to Washington akumu mandiko so berna ka Mbadi oyudo koma kamano nikech Washington akumu da bedie to do mor matek nosiepne oyudo bendera to wakunga duki chien matin ng'ato nyo penja ni to yiero makoro yier godo Mbadi gi Mbwandai to gi Joho go Paranya to ODM to wacho ni jogo yier kigin to en ang'o apani waler na matin VOJ siepwa kodi Festus Amimu Wuda Wasi chungu kinyi to wacho ni koro Ruth ya Joseph Otieno Duk Felix Oguyo Tiacha Wuda Elena Kasuku Raf the Sudanese to gi Freddy Janam governor maonge portfolio koro kao ni dhi lendo mayienga iwinjo tiwacho ni okayie negi mano ne ufala Mimo loso kodgi kigin mano kadonje lakini akwayo negi hawe maber mano ngisango Amimo dikawa kawa jogi mabeyo ang'wen gi moko wachoni tiye negi ni gidhi lendo mayienga mabende yonge kiawa mora ni gidhi adhi ber ditimre chutho kiawa teno gikidi kechwa bire bas National Treasury ma Kenya ka ng'ama en waziri mare kata jatend migawo muketi en gima kisungu luongo ni figurehead ena kanyo dira makende en ni kuom higni 10 mosekalo nyaka ne Uhuru Kenyatta donje telo macham higni mage 10 kano chopo 2014 na paro mane gikaw gimoro mano kuongo miluongo ni Eurobond nitie jok mano donje treasury kanyo miluongo ni IMF emusebedo karan National Treasury magi mora ma National Treasury dwa timo to nyaki ng'i chien tipenjo ni ber koso atem nang'o mane gimokwongo marito CPA John Mbadi siepwa Ugai Luka Wicha ng'eni koro moro kama indi to wacho mna ni nyang'reso eni kore mna ni nyang'reso CPA ahinya so gimokwongo marite en ni gimora matimore kacha sani IMF nikech wan gi gopgi mang'eny tingeni sama in gi gop ng'ato to dwa neno ni gopene timo ang'o ichulo ma okole so mane gimokwongo marito John Mbadi ni to weche IMF e treasury ka obro deal godo nade ong'ama wiye ler kendo ng'ama weche mag uchumi gi ong'e ahinya lakini odhi chopo kuma koro nyako tudre machiegni ga IMF to kata kanyi neno finance bill makoro nyo jotamre ni iwacho ni thothne ne en pach jomage IMF so gimarite maduong' an kipenja VOJ ka kipenja en ni to odhi tudore nade gi IMF mar neno ni dwach ja Kenya otimore to dwach IMF bendo timang'owa ochopo kare to dholuo moritiyo godo kwa chako manyarawila ne penj ni tang'o miluongo ni joge nongoke
IMF go kore ongoke madongo nikech gibro dictate gik mang'eny ma CPA John Mbadi dhi timo ang'owa dhi timo. Ting'eni sama in jatend migawo to bende samoro ok en pachi kende matiyo, in gi tim mitiyo godo, to tim mani kacha mani treasury economists mani kacha mang'eny gin jogo mosetiyo IMF gi World Bank. Lwedo mopidhi ok itimo ang'o? Okika. So mano bende orite. Asto maduong' mokalo marite en ni ja Kenya dwa neno no chumi mar Kenya waka olokore. Nikech sani chumi rach mabor. Kabisa. To an awachoga ni makosa mano timore, gik maricho ma serikando Uhuru notimo, Uhuru gi Ruto, ne uchumi ma Kenya, bro kao ma ok tin ne higni 10 mar loko. Kikwabed gi gene gini biro timore kiny to gik moko lokore. Nyaka waore. Nikech kok waore to Mbadi dhi donjo kacha to bang' dweche 3 to wasejok kode. Dako tim ang'o miyo bech gik moko pod ni malo, ang'o miyo pod kidhi manyo hola e bank to bure interest rate pod ma nitie gik mang'eny madwa ni itimo mos maka jo Kenya ok ohore to kapar ka jo Kenya dhi hore. En otege mochik na koso ineno ji nyaka hore. Kane watendo kwa tugo pera to Fred gweno nitie touchline to sikom nani abed jagol to do koloyo jatugo namba 12 abed jabak to mano dago ko ng'ano da turo tiende to coach winje to coach kone ni bi kara koro donjo kanyo wane ko piro koloyo wane kituro tiende ji man dwa turogo make mana kanyo sini awinje ne kaka Mbadi no loso